Erakamanya George Aoko kedagino ni ywak mar jotuogo biro chopo e it sirikal mondo giyud kony mowinjore. Kao kamano e kinde malokruok mar chal mar kor lwasi kelo midhiero ne pinje duto, riwruoge mopogore opogore medo manyo yore mag duoko chien midhiero mosebedo komako oganda kaluwore kod lokruok makamano. Riwruoge mopogore moromo karanoromo kanyakla odiochieng' manyoro mar yango lipot manyien e weche mag lokruok mar kor lwasi kod aritane. Lipota marwa Joyce ni kod ler mathoth. E kinde ma pinje mangima kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi, riwruoge mopogore opogore nobedo gi romo makanyakla e yango lipot mar kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi, nyasi manobagi e boma ma Nairobi. E seche mani yango lipodno, Profesa Patricia Kameri Mbote, ma en director mochung' ne weche mag chik e riwruok mar United Nations Environmental Program, ne opuoyo lipodno gino manowacho ni biro konyo e kedo gi lokruoge e kor lwasi. So as the report that we are launching makes clear, Kenya's climate justice movements are deeply engaged in answering hard questions from the ground up. Kata kamano, olero ni oganda mosebedo kakale midhiero mang'eny gin jomodak e dhier ka jogo manigi nyalo e mosebedo ka chwalo chandruoge makamae e kor lwasi. The wealthiest people contribute massively to climate change and environmental degradation, while the poorest people faced the most significant exposure to pollution and disasters resulting from the mismanagement of nature. Puoch gi pak imedo chwal ne oganda kuom kedo gi midhiero makamae e kinde ma riwruoge gi medo seyo jogo manigi nyalo manyayo timbe machido alwora kinde ka kinde. Most of our cultures recognize the need to protect biodiversity, and also many cultures also, and especially indigenous populations, talk about Mother Earth. Piny Kenya osebedo ng'ala manyime e chwalo ng'ur margi e doho, ng'ur motenore gi kaka pinje manigi nyalo ketho alwora e kinde ma gin giwegi to gitemo mar rito alwora. Kenya is at the forefront of the countries in the global south that are taking their matters on climate to court. And they are joining others across the world where we have people turning to courts as an avenue to secure accountability and to safeguard rights. Joyce Olo, Ramogi TV.